inyalo neno kaka isewinjo weche maber ahinya kuom tugo mar kabadi. Kae to koro sani eri bende awuoro ka nitie joma karo ng'e tugo mar kabadi. Aneno nyadendi moro ka ondiko na ote ka iluongo ni Asha Otieno. Kabadi game is fired measure 8 meton by meton. An mago eko koro gin maging'eyo. Kae to moro bende wacho ka ni an Uruti Kanyadoto. Tugo mar kabadi an akwayo ni mondo sirkal odonjre kendo make motegno. Aparo ni mago gin duoko maber ahinya ma bende wabedo mamor ka wawinjo. Koro sa ochopo wadhi e gimiluongo ni FIFA World Cup. Draw osetim nyoro kendo timbe mag Afrika osebedo paired gi timbe moko. Wadwa ng'iyo group ka group mondo wang'i ane ni to group ni gi tim mar Afrika moketie. Gibro nyalo to gisebedo ka gidhi nade achiel kachiel. Bang' thuolo machuok ahinya adwa ni mondo wawinj anthem mar FIFA World Cup. Adwa ni wawinj anthem mar FIFA World Cup kaeto mondo wadhi mbele. Ka director mara nyalo winja miyauru anthem mar FIFA World Cup. Mano emiluongo ni anthem mar FIFA World Cup. Mane FIFA wagani ni national anthem en FIFA World Cup anthem. Mano ero timore higa ka higa kidwago tuke mag laro kombe mar piny mangima. Ne wan gi Brenda Ongalo nowacho ni en okil Kamaloka mochung' ne weche mag tuke. Uyalo weche mag tuke koso ichung' ne jok mokelo ng'ur mag weche tuke? Utimote. Ikonyo jotugo, advice clubs, ikonyo jotugo neno ni contracts magidonje gi to chal nang'o, to kod korka sirikal, gik matimre weche tuke, ok ma wachadhula kende, lakini watemo konyo sekta mar tuke e pinywa. Kuom ranyisi ka ng'ato biro go opira Kenya, to okong'e ni contract ni nitie gi moponde, unyalo advice kata jotugo mantie grassroots ka ido ka seche moko club dwa kawi tikia ni terms mage kendo ka seche moko idwa ni uoge e club no skamigo e opira na to kendo gitami to ging'isi ni donge agreement ni nitie in mani sign mage ma koro watemo ng'isi ni gimi sign ni en kama to kochopo point midwa ni uoge to in gi options makama kalure gi contract mangeche ni clauses moko mabedo ga hidden ka unyalo lero ne walero ne gite koro ng'ise ni koro gimi sign ni en kama onge ni hidden clauses to kidwa uok tinya uok this is the safest way minya uok moki yuda sara to club be wakonyo nikech yudo ka club best moko nigi compliance issues wan gigi miluongo ni Sports Act. Momako tuke te piny e Kenya. Nyaka ng'wech, obed basketball, tugo mora mora. Ero kama na inyaparo ni ji mathoth nokong'e ahinya weche makamago to biro ni ka koro miyo ji ong'eyo. Kendo wang' ni nyisgi kama iyudo uwe bang'e no ero mondo mi kapo ni ng'ato samoro nitie gima pod chande sani onyalo manyo mondo ne kaka ukonye. Nyakwara Ramogi wadhi achiel kachiel weche mag okombe mar piny mangima. En thuolo machielo ma bende okombe mar piny mangima idhigo e piny Qatar e higa ni. Osebedo kitime e pinje mopogore kata continents mopogore opogore to giko ne oseyang timbe duto te makoro dhigo tuke mag laro kombe mar piny mangima. Kaka nwawacho nu draw osetim nyoro. Ka director mara nyalo miya draws mag World Cup manyo tim ka director mara nyalo miya erokamano ahinya e group A team mar Senegal main team mar Afrika oket gi weg pacho magin Qatar, ECUADOR to gi Netherlands. Team mar Qatar oket gi Qatar, Senegal to gi Netherlands. Ing'eni Netherlands en achiel kuom timbe mabeyo to World Cup mokalo ne ok oyudo thuolo mar dhi e World Cup. Higa ni oyudo thuolo mar dhi e World Cup. Ere kap kineno Senegal nitie kaka ginyalo chwalore magidhi. Ing'eni Senegal en achiel kuom timbe mag Afrika mosechopo quarter finals mag World Cup. Kamoket gieno ineno nade? Kamoket gieno group enoneno ken group matek nikech apart from bedo ni gin gi Netherlands mabe koro wang' ni gidwa ni giduog to ginyisi no last time ne waonge lakini koro to waduogo nyiso ni pod wangima pod wantie pod wadhi tugo maber koro tukgi gi Netherlands biro dhi bedo tugo matek mogik tugo manyabet mabet yot gi Senegal seche moko ma Ecuador no ema gidhi tugo go maybe mayot Qatar nitie kanyo to by virtue ni gin weg pacho gin kanyo they qualified as host dhi bedo matek
tek ok gibidwaro ni giwuog e group stage. Makoro Senegal. But Senegal be okiot nikech yeah, Senegal bende nyalo timo maber. To gin gi jotugo maber to they have been very consistent. Kirango kata kaka ne gitugo AFCON from semi-final, quarter finals mag AFCON. Nino ka kendo koro giyudo mijingo moro to they are motivated and they are confident. Koro wang'eni kama gichopeno ginya tugo maber. Kendo gidhi kaka champions mag Africa. Mag Africa. Koro ng'eni it's a double. Ok gidhi nono. Okay. Watema neng'iyo group B. Wang'iyane group B mondo wang'iyane ni to group B chalo nade nikech mano bende en achiel kuom grube ma bende watemo ng'iyo kanyo. Wang'iyo piny mar Ingereza, Iran, USA to gi Ukraine, kata Scotland kata Wales. Ing'eni kae Ingereza en achiel kuom timbe mabeyo ka iwacho ni opira kata ji mathoth ong'eyo league maduong' ma piny Ingereza. To kara kamano kitemo ng'iyo ka gidhiga e World Cup. Ingereza ok osebedo ka timo maber e World Cup. Mokalo cha ne gidhi kia mana nyaka semi kia quarter to nok ginyal kalo. Koro inyalo wacho nang'o kuom pool B kata group B? Group B ni king'iye malong'o it's en group mapani tek mogik nikech king'iyo England, king'iyo Ukraine kata asto king'iyo chances mag Scotland kata Wales, ng'ama dhi qualify kuom ji adek gi mogik go gichal joka ng'ato. Koro en a derby on its own. Asto England gi USA be nitie bragging rights moro but not even related to football koro, lakini koro kochope weche mag siasa and kaka piny nitie ng'a super power. Koro kanyo be dhi bedo matek to waneno konya bedo repeat mara 20. Ing'eni oboke ma Ingereza kawuono gindiko gimoro ni Yankee Doodle. Ngeche ndia oketgi gimor no oketgi gi America. Ngeche ni gimitemo wacho mag super powers go. Ngeche ni koro gimor no oketgi gi America, gichaya America. Gichaya America nikech ging'eni America keto ni gin super power e piny but ma kochope weche siasa, weche economy to lakini kochopo kar opira ka to giweni koro ginyago yogi. Lakini kendo kirango England gi USA notugo World Cup ma 2020 manogo South Africa. Ne gitugo kanachiel ma USA nogogi. Okay, japicha kapok wadhi mbele japicha ineno nade group ni England, Iran, USA to gi mamoko gi. Inyalo wacho go kuom group ni ineno ka pek nitiere ne piny mar Ingereza koso? King'iyo group mar group B ka wachako gi group A ma osewuoye oyudo Qatar, Ecuador, Netherlands kod Senegal. Team no mar Qatar yudo ni en team no ma bago tuke gi to ki paro bende higa mar 2010 team mar South Africa no koso chopo e tielo mar timbe 16 ka en obedo tim mokwongo bago tuke gi kendo wuok chon kendo tim mar Qatar ma bende pok obedo kod tugo maber being that ni gin jogo ma dhi bago tuke gi koro ne giyudo thuolo mar bedo e tuke gi gisebedo kod tugo maber ka inyalo paro bende nogogi gi Portugal, Ireland to kod Serbia tuke gi mosekalo kendo king'iyo tim no mar Ecuador bende ose tugo ma gisebedo go maber kabisa gisechopo tielo mar quarter finals tugo mokwongo dhi bedo kind Ecuador to kod Qatar. King'iyo tim no mar Netherlands igni mosekalo king'iyo igni ma nyaka 2014 pok gibedo kod tugo maber kendo nyocha gikawo kocha miluongo ni Louis van Gaal ma osebedo katayo gi ka tim gi oting'o jotugo bende matugo clubs ma England. King'iyo Van Dijk gi Bergwijn gin jotugo ma sani nyiso ranyisi maber. Memphis Depay giri kod tim no ma Senegal ma sani itayo kod Louis Cisse gin joloch mag Africa Cup of Nations kendo gisebedo kod tugo maber. King'iyo group ni ki inene maber ok inya wacho ni ng'at mane manigi thuolo maber mar chopo timbe 16 to king'iyo Netherlands gi Senegal gin timbe go mabeyo. Group B ka kisewacho no Milton England World Cup mokalo ne gichopo semi-finals kendo Euros bende nyesha gitugo maber. Team mar USA gin gi jotugo matindo kata odoko ni England wacho ni giyudo group mayot to gin jotugo matindo kamoting'o Pulisic giri to ginyalo surprise team mar England nikech ng'eni bende kidhi tuke gi ka in gi confidence mathoth kabisa to inyalo ni rach
Iran to kod jaloch e kind Scotland, Wales gi Ukraine. Kinyalo paro tugo ma mosebedo kind piny mar Ukraine ochwal mbele nikech tulo mosebedo ka nitiere e piny mar Ukraine mokel kod Russia. Koro magi onyiso ni qualifications mano nego beni timre e kind Scotland, Wales gi Ukraine no chor mbele. Koro group mar B gi pacha aneno ni Scotland kopo noyudo thuolo mar chopo e tuke gi, Scotland bro kelo tugo makare. Koro nyalo ng'iyo kind USA, England to gi Scotland, Milton. Erokamano ahinya japicha. Kama koro wantiere ni bende wadwa ni wang'i ane group C. Group C bende oting'o timbe mathuondi. Wang'i ane group C ma bende koro oting'o tim mar Argentina, Saudi Arabia, Mexico to gi Poland. Mae to koro ok en gima yot ahinya nikech tim mar Argentina ka to gi tim mar Mexico aneno ka gin gik machalo kaka timbe moko mapek ahinya. Adwa ni japicha in miduoka penjo ni. Tim mar Argentina ka ng'iyo kae to gi tim mar Mexico e timbe maneno ka pek ahinya e pool ni. Akia ni ing'e ma tutut marom nade Saudi Arabia gi Poland? King'iyo e group ni mar C, Argentina, Saudi Arabia, Mexico kod Poland. Argentina osebedo kod tugo makare ki ing'iyo kod jatugo magin go masulwe Lionel Messi mano se retire mochako dugo kendo e team no mar Argentina. Koro en team ma king'iyo to inyalo wacho maber ni nyalo chopo e round of 16. En gi jotugo ma osetugo tuke gi kuom thuolo malach. Team no mar Mexico, Milton, en team ma osebedo bende kod tugo makare mag World Cup kendo igni mosekalo kata World Cup 4 mosekalo 5 mosekalo. Inyalo neno ni en team manyalo chopo kata na e quarters. Koro odhi bedo matek nikech tugo mokwongo odhi bedo e kind Argentina to kod Saudi Arabia. Saudi Arabia wacho ni kama gintiere kata piny ma gintiere nikech ing'iyo pinje mopogore mondo mayudo otiko madhi tuke mag World Cup. King'iyo Africa, timbe wuok Africa, king'iyo UAE timbe wuok kuno, king'iyo Europe timbe bende wuok kuno. King'iyo tim mar Saudi Arabia ok en tim moro minyalo wacho ni nyalo kelo tabu sana ne tim mar Argentina. Mexico gi Poland madhi bedo matek kabisa. Ki iparo Poland gin gi jatugo masani ber kabisa, ang'eni jago punda ing'eye. En jatugo makikelo ni to score anytime obro bedo koloyo. Koro group ni odhi bedo matek. Poland, Mexico gi Argentina. Okay. Dhi bedo matek. Okay, Brenda, inyalo wacho ang'o kuom group ni nikech wan gi Argentina, Mexico, Poland, Saudi Arabia. E group no nikech anto koro ana supporter ma Argentina. Kata an sure ni ka to en Argentina gi Mexico and they make it through. The other two okane nikech anto gima neno ka tek kata kobedo ni Poland nigi jatugo mong'ere ahinya e loyo gonde mang'eny, lakini jatugo achiel ok nyal loso tim duto, to kapo ni gin ji mang'eny to ginyalo konyore. Mak mana ni an bende aneno ni group ni jalo ma bende dhi qualify automatic en Argentina. Wadhi ane group machielo, wadhi ane group D mondo wang'i ane ni to chal nade. Group D osebiro ka, wan gi tim mar Ufaransa, United Arab Emirates, Australia to gi Peru ng'amo dhi qualify kanyo, kae to Denmark gi Tunisia. Tunisia en achiel kuom timbe mag Afrika modonjo kanyo. Kapok adhi ya picha Brenda, nyisa ne gimiparo kuom Tunisia kamokete gi piny Ufaransa. Tunisia kirango the number of times magisebedo ka gi qualify mondo gidhi e World Cup, tukgi ok osebedo maber ahinya e World Cup nikech yes ng'ato nya wacho ni timbe mag Afrika gi ok tim ga maber kochope e World Cup, lakini mar Tunisia gi the North African whatever Arab African countries mosebedo ka dhi e World Cup, ing'iyo ka performance gi ok osebedo maber ahinya, to I do not expect anything to be different ka nikech ka Tunisia oromo gi France mane dhi go gi maber chuth. Asto timbe mantie kanyo go gin timbe mayot. Ing'iyo ka kata Australia kata Denmark kaponi mago ema dhi qualify unless Tunisia United Arab Emirates. No kata ka at club level gisebedo ka iyudo ka timbe mag Morocco kata timbe ma Egypt kata tim mo Tunisia tugo kata kobed FIFA World Club
mar club championship iyudo ka nitie ng'iyo moro ma gisebedo go gitugo lakini kochopo kar World Cup ka tinno ka kendo ok odhi bet mayot ne tim machalo kaka Denmark nigi jatugo manche noyudo masira matiluongo ni Christian Eriksen e tuke mag Euro. Nyalo paro ni nopodhe pap ma adundo ne nochung' mabet ka nodwa kelo hinyruok. Kara kamano sani osechango tugo kang'e kata ibro kawe achiel kuom jotugo nikech kaluwore gi daktar ok onyal tugo dakika 90 sani mondi. Mak mana ni nchi osechako tugo. Tim ni en tim ma bende nyalo pull surprise kaka nene. Denmark ni ninche gidhi maber machop kama Eriksen nohinyore to pod ne gidhi adhiya maber. Japicha akia ni nyalo wacho ang'o kuom United Arab Emirates, Australia to gi Peru. Milton kapok wadhi tugo mar UAE, Australia to kod Peru, tim ma Tunisia mano tim mawuok e piny mar Afrika, jotugo mathoth ma giluongo e tim margi tugo Ligue A kaka producer mar Jalas wacho ka Ligue A e piny mar France. Koro ging'eyo kaka jotugo mathoth ma tugo e piny mar France tugo. Tim mar Denmark iwacho malong'o Christian Eriksen giseloyo tuke, ne giloyo tuke 10 e qualifiers mane gigoyo ka ne gidwaro otiko mar dhi tuke mag World Cup. Koro team mar France magina sani joloch, defending champions, gin gi team makare king'io diere N'Golo Kante, Pogba, defense bende gin go makare, striking bende jotugo gin go masulwe ma osebedo kod team no mar France kotelne kocha mar Didier Deschamps. Koro France nyalo dhi mbele ki ng'eyo maber ni gin defending champions kata osebedo ni tuke mokalo bende defending champions igolo ga group stages. Koro team mar Denmark nyalo kelo ema nyalo kelo tabu ne team mar France e group mar D. But king'iyo UAE, Australia gi Peru, Australia nigi thuolo mar dhi mbele kendo riwre kod Tunisia, Denmark kod France e group mar D. Okay, wachako wadhi ane group E. Wadhi ane group E mondo wang'i ane ni to timbe mage moyudo thuolo mar donjo e group E. E group E kanyo wanyalo ng'iyo tim mar Uhispania, kaito Costa Rica gi New Zealand bro yudo thuolo kanyo, Germany kaito gi Japan. Football made in Germany. Anyalo paro kinde mane wan e school, football made in Germany, jumamos ka jumamos. Germany ni kanyo, kaito wan gi Hispania, Hispania botingo jotugo mabeyo mokalo, kaito gi Costa Rica to gi Japan. Koro Brenda, pool ni ere thuon man kanyo? Thuondi ni kanyo ariyo, man Germany gi Spain, but we cannot rule out Japan, nikech king'iyo kaka gisebedo ka gitugo the past World Cup kata moro cha, ka Spain nok tug maber ahinya. The fact ni ne gionge the previous one ma 2014 as to mobiro ni to ne gintie, but still they did not make it tugo malong'o. Koro most likely they also want to come back mondo giwach ni waduogo to wantie kam kich we have intentions mar maybe win World Cup ni. King'iyo Germany last World Cup nogol gi chon to ne gin defending champions. Koro iduogo ing'iyo tiwacho ni to koro wang' ni to koro gidwa timo nang'o. King'iyo kata qualifiers magise kaka ne gitugo qualifiers, ka ginya carry on tugo kaka ne gitugo qualifiers no, then we will most likely neno gi a round of 16 ka koro chopo kamano. Okay, Japan ok gin marach lakini gintie. Ing'iyo tim machalo kaka ma Germany ni gin gi jotugo machalo Gnabry, gin gi Sane, gin gi jotugo mabeyo mabende aparo ni ginyalo duogo kata kobedo ni weche mag coaching ne nigi kaka team mar Hispania. Problem margi ne en coaching, ne giwacho ni japuonj margi nok dhi, but gitemo malich mo kata mane qualifiers mondo mi gichop kama gichope no gitemo, to gimalich ni koro wabung'ia ne to ka koro ochope real action to gibro timo nang'o. Mak mana ni an bende kang'iyo kaka thuon tim machalo kaka Costa Rica gi New Zealand, japicha Costa Rica historia mare osebedo nade gi World Cup gin gi New Zealand? King'iyo tim no mar Costa Rica, Milton, en tim no bende manigi jotugo masulwe. King'iyo kaka Campbell giri gin gi jotugo ma osetugo tuke mag World Cup kuom thuolo malach. New Zealand oken kod experience minyalo wacho, mak mana ni ing'eno opira to en
daka prochiko ocho no pira enajua to Milton ki iwe team mar Spain kod Germany Spain ok sani nyaka ne giwil kocha margi Luis Enrique sani gitugo opira ma direct gin jotugo ma pod tindo kendo gidoni ginyis ni gin bende ginyalo king'iyo team no mar Barcelona oting'o nyithindo to gin nyithindo mawuok e club go mag Barcelona kendo dhi e team no mar Spain Real Madrid bende gikawoga jotugo kidhi e club no mar Chelsea Caesars Biliqueta bende ni kanyo gin jotugo ma kiketo kanyakla to tuke magisetugo kaka ngino jotugo ma wuok Manchester City Ferran Torres ka odhi e club no mar Barcelona gin jotugo ma pod tindo to oriw gi bende gi jogo man kod ng'eyo wechego mag adhula kendo bende ing'iyo ni timbe ma tugo e league mar Spain jok matugo mabeyo e klepego gin mana jotugo mag Spain koro ma miyo thuolo kocha Enrique thuolo mar kawo jotugo mabeyo mantiere e liga mag Spain. Germany nyaka ne giwil kocha margi Joachim Low masani team no itayo koda Flick gin be gisebedo ka gi nyiso tugo makare kendo kata kiparo higa mar 2010 ok ne gibedo kod tugo maber koro matino ni king'iyo kaka gitugo sani ni gitugo maber kendo en group mar E ma timbe kaka Spain kod Japan Spain Germany kod Japan nyalo kelo siso e group ni kendo nyiso kitopira maber Milton. Okay, koro wadhi ane group machielo ma group F wang'iane kendo kaka opangi e group F dhi bedo ma dhi twerore group F team machalo kaka Belgium Croatia ing'eni nochopo e finals mag World Cup mokalo kane gigocho gi team mar Ufaransa Morocco Canada another pool of death iwachango Brenda Kar Belgium ka ing'iyo ni the last World Cup mane gitugo no ginyiso tugo maber ahinya asto Croatia to kaka ne gitugo maber chake ka ginya medo ginya keto ni gichope final kendo mondo wane ane kama gichope Morocco ka tok dhi nyalo Canada have been playing good football and aneno ka kanyo timbe adek te nigi chances mano Belgium gi Canada gi Croatia. Aparo ni an bende kanyalo ng'iyo kanyo to nyalo wacho ni Belgium kaeto gi Croatia gi Canada Morocco samoro kata king'iyo kaka gitugo qualifiers gi mag Africa gi ka ok gisebedo maber ahinya but Croatia nochopo finals koro gidhi kaka jogo mabende dhege mere mane gidwaro kombe gidwaro kombe ne giseneno ni kara be wanyachopo ka wanyalo chopo koro wang' ni tang'eni koro gidwa ni gichop ma gikawe. Okay, japicha pool no inene ang'o ma aneno ka koro dhi bedo mapek Belgium ok en team mayot kanyo. Belgium en team miluongo ni Golden Generation mano osemigi pek mar kawo World Cup lakini king'iyo gi sani to ineno ka jotukgi mane wacho ni Golden Generation sani osebedo ka iwacho ni age is catching up with them king'iyo jatugo kaka Romelu Lukaku sani jegni 29 king'iyo Kevin De Bruyne king'iyo the Hazard sani bedo kod tugo matek club no Real Madrid Thorgan Hazard ma wadgi Eden Hazard bende king'iyo team ni en team makata sani ranking mar mag pinje matimo mabeyo giwuok e thuolo ma gisebedo mokwongo ka sani team mar Brazil ni e thuolo mokwongo koro en team ma wacho ni ndalo maneno bene gitimo maber ok ne gitimo maber pok gikawo World Cup e Golden Generation mi wacho no king'iyo team no mar Canada gin gi jotugo mabeyo kabisa Alphonso Davies katugo ne club no mar Bayern to kod Jonathan David ma sani en top scorer e club no mar Lille gin jotugo mabeyo team mar Morocco kata ke wacho bende gisebedo kod yuaro kata gi jotugo gi mamoko kaka Hakim Ziyech matugo ne club no mar Chelsea ma sani ok dhi tuke go no wacho ni en retire tuke mag national team kono group ni Croatia bende gin team maber king'iyo Luka Modric king'iyo bende jatugo matugo e club no mar Chelsea gin kod jotugo makare kendo group ni ok wanya wacho ni en team mane manyalo timo maber nikech Belgium mane wang'eyo ok en Belgium masani koro en group ma wacho ni it's an open group Milton.
Erokamano ahinya japicha kaachiel gi Brenda. Namor ahinya mar bedo kodu mondo wang'i ane kaka World Cup gi opangi. Mak mana niya, chenro pod dhi mbele. Wadwa ni mondo wawinj ane weche manyien e machuok, kaeto bang'e an bende aikra ne weche manyien adimba. Ka waduogo, japicha kaachiel gi Brenda bro dhi nyime. Nyinga Milton Jaka Black, wachak wanere kendo bang'e.